kang wadhi mbele kar kae to e gazet makawuono mar Daily Nation kanya kama sigana tie moda mulo en sigana kotenore kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e county ma Nairobi mano kama wantiere kar ka ntie jotelo adek madito ma jochama mar ODM mane okochopo e gazet makawuono Nation en gimineno kar kanyo giwacho nade Tim Wanyonyi Babu Owino kod Edwin Sifuna nok gichopo Kamkunji lakini ng'ato nyawacho ni nok ochuno mondo mi gichopi to ma en twak kata limbe mokwongo Nairobi ka ne jodak ma Nairobi tok mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod ogai mar UDA ma en jatend piny Kenya William Ruto inone nade gi wang' mar siasa en message moro ma ioro ni jogi ok sir mosruok makama kosdekete nade. Erokamano Cleophas, wachagi ka aywayo chien jatend kweth mar Azimio machon. Sani wan gi jatend party mar ODM mano jatelo Raila Amolo Odinga. En ong'ere ga ni en ng'amo control ga Nairobi politics. Kendo kineno the last 3 elections mosebedo kotim, osebedo koyombo e county ma Nairobi. Osebedo gi gi upper hand and gi support, very good support base. Kiko compare the ethnic ni population mantie Nairobi. Osebedo gi upper hand always. Unless ni most of this time mane at least jatend piny mar Kenya sani Ruto mane kana golar com 2022 no me a bit of a run for his money but not a manage ma the gap was still there. Kineno romo timore nyoro neno ji adek mano senator ma Nairobi ma county mare to kendo en achiel kuom joma ne oketo kogi gino o direct jatend miyo mondo meto ket koke gine report mane otimo e Moyugi mano jatend piny mar Kenya. Babu Owino noko bedo president Kenya no se declare openly ni en okay no embrace that handshake mar kadari tij mar kanyakla mar jatend piny mar Kenya kod Raila Amolo Odinga. Tim Wanyonyi en a very silent competitor. All of them except Sifuna ema poko wacho declare interest mare ni either could retain seat mare mar Senate kata kuboni the Komar governor but we were generally kum jadegi kineno clearly speaking ginemo timore nyoro Kamkunji natemo take a bit of that clip atemo ngiye kingyo political eye motimore kacha one anyako ni there's a bit of aspect of mobilization nikech inyako nani from where jatend piny mar Kenya biro mabenda ka parka it was announced ena gima timore ga impromptu to neno ka there's a good number of people mar overly excited course mari yudo joma ntire at least gitingo flag I saw ntie flag moko ma Kenya kwe parni ngato din ka jatendo biro ngato seringo mo print flag mo tingo kelo kai and then gin jobedo obedo in one crowd kendo gi shout kata poni ngato kwacho something serious to en gima ngato shout kura pani kangiyo in angle mar siasa achiel ntiere kum gima notimore on Sunday mane jatend jalup jatend piny mar Kenya machon Rigathi Gachagua nobedo gi romo moro Kamkunji Kajiado and nobedo gi a very good following koro apani one it could be a counter interactive way mane jatend piny mar Kenya temo godo counter wave mane otimo on Sunday kendo ntie gimano wuoyo about Bomas issue mar sale mare koro apani mano was a way mano dwa counter godo that move that's the reason the main purpose for that I can say mara ariyo kwa wuoyo kuom gimomiyo maybe ne ko the issue of my crowd being mobilized apani is another way monyalo tinya ni onyalo answer in mongs any parni maybe only let me say the ethnic Kikuyu even parni maybe nyalo turn up for my rally in Nairobi but I also have people koro no show is might and any power mare mondo at least still any podengiji to kibira gimano come out very clearly and cause mar joromo jotela adegie ineno governor ma Nairobi mano Sakaja ne ntie romono kora ineno ka jogi ji ariyo gi definitely gin joma nosebedo declare interest margi to ko man kan gibedo definitely mano Sifuna Sakaja could have upper hand in terms of jomo the address onyalo address people the latest koro mano could maybe politics nyalo play kanyo koro siasa o play kanyo especially in terms of the governorship race no play mamano ngisi ni why one of the reasons mamiyo ne bed ni ne gi attend gine ni gino gidhi bedo ok samo ok nyamigi thuolo kata samo ok nyamigi thuolo mowinjore mondo at least giwuog gi jopiny kata maybe inya wacho ni maybe kata mano governor ma Nairobi bende also had some influence mondo at least otam jogi mondo kik bi mar ariyo
MOU mane obedo ma pod watemo mana wacho kaka ji o receive ago namba receive ma positively kendo gimor ni jomoko wacho ni wane sirikal, jomoko wacho ni gini kotimore lakini waweuru ni wang'iuru ni at least mbele kae umiwa ng'owa umiwa thuolo mar tiyo mondo at least gik mwacho gie kupone gine adi en mar tiyo to will be happy to ken mar nego siasa still mar miyo jotelo cheo still ok wane kodhi neno gima ber koro gino ji obedo received it in a very different way koro mano could be an effect. You know, the Jogeten, they never turn up for that MOU except the Sifuna. Man, you also you could read from the body language. Now, it was there just physically, but Kineno Pachi no can fully. Koro, this is also another way, maybe why they never turned up. There's a lot of politics. No game brace, but the handshake Maruto Giraila. Koro mana another way mommy at least no gibiro. Koro maybe manaka wacho nti jini you in a different way. Nti you might take a lot of time for me absorb. And I'm even sure even jaten kudmara ODM mano Raila Odinga and bende kada poni ochiu this stand. And bende still because do boni yada samal enough power more me at least maybe let me say ni onyalo bedo influence more me ko joge or regi jaten pi mar Kenya. No nyalo koro joge onyalo sango ni uru ngacha. Kada odhi ete mangowa uberi ngacha kakanyakla could maybe and better all some moves because I also looked at a very clear picture given Timore Kisi on weekend kai clearly people booed him out of a stadium though it's a bit of politics somehow but still there's a truth in everything koro and maybe nya paroni anti circle to nyal parni maybe circle nyal be no me full support kuome because clear for that example things like ngatako plan ni someone will be able to recall you like what happened in Kisi. Circle has a lot of chance to at least ginge through intelligence ni gimoro nyade timore koro nyalo find a way at least gi gon which could no kikitimbre nigi kora kan it was negligence or maybe jate pi mar Kenya nyalo watini maybe okay full support into winjruok mana timo gi kweth mar Azimio mar ODM koro siasa otimore ne wakanyo mar Nairobi en siasa mar Nairobi en koso winjruok ni ng'ato ken shwani really ema in tirantia achiel iye kata tira achiel tioko ama tina retentie kanyo fully and supportive of the idea mar President Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya.